Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Oimore janeno mara kamoro moro mintiere wakini machiegni weche manyien mag Color TV midhiambo masani kabende anyisi ni yudwa e Facebook Live Color TV, inyalo yudwa at Color TV mane X kabende yudwa YouTube Live Color TV. Kamoro moro mintiere wakini machiegni oyudo weche manyien ka jasomo Enan Rogers. Odhiambo. Magi weche ma wan godo. Jatend piny owacho ma Thurka ni Migosi William Ruto odiochienge mar ariyo e limbene mago mag dhowath nam chumbi omedo golo singo mopogore opogore ne jodak makono. Mokuom midhiero bende oganda go osebedo kakalo e kuom higni mathoth mokalo. Ruto ka gwenge mag Lunga Lunga e kaunti mano ma Kwale osingo ni weche mosebedo kaachiel moloyo to boko mag lope ne jodak makono en gima koro sirikal dhi kawo mondo mi one ni omiyogi obokgo makare mar mondo mi gidagi e yore mag kwe. Jatend piny owacho no bende nomedo dhi nyime kolero ni oganda jo Kwale kaachiel kod dhowath nam chumbi mangima josebedo ka nigi pek weche mago moyudo obokgo mag lope, gima bende kowacho ni sirikal mare okawo gima ino duto kendo biro neno ni ochwalo obok makare ne oganda makono. Olero nyaka thuolo masani omenda maromo bilion 10 osegol mar dhi loso obokgo mag lope kata title deed ma bende jodak osebedo ka ywago. Kolero ni piny owacho mare bende koro ni osingo mar biro chwalo nyaka chenro mopogore opogore mag dongruok kama oting'o nyaka chwalo laigo mago mag teko stima e gwenge makono bende kowacho osebedo kodong' chien kuom kinde malach mokalo. Ruto e tielo makamano e limbene e kaunti onogo nomedo jodak makono mondo mi omer mana siro gi lwedo kaka piny owacho no matiyo, kowacho ni singo mane gigolo gibiro neno chopo kare kapok jopiny odhi e yiero maduong' ma higano manyien. E seche gogo bende ote ma Ruto nogolo nosir kanyo kod gavana mano ma Kwale Mikae Fatuma Achani ma bende nolero ni midhiergo mag wechego mag lowo osebedo achiel kuom wich bar ma bende jodak makono ni godo ka koro nopuoyo okang' ma sirikal okawo mar biro neno ni obokgo duto ma jodak osebedo ka dwaro olosi kendo migi e yo mowinjore. Jotelogo ne wuoyo kama e odiochieng'ni ma kawuono. I have directed that in the pricing cycle, next pricing cycle, we are going to further reduce the price of diesel by a further 10 shillings for the June-July cycle to help stabilize pump prices and provide additional relief to consumers. Thirdly, through the government-to-government fuel supply framework, we have secured guaranteed fuel supplies despite global supply chain disruptions, ensuring uninterrupted fuel supply availability across the country. The arrangement has stabilized fuel pricing compared to the old spot market system, where prices fluctuated sharply every month. Before the G2G arrangement was introduced in 2023, oil importers faced intense pressure to secure US dollars within short timelines, driving rapid depreciation of the Kenya shilling and threatening fuel supply stability. By easing pressure on foreign exchange demand and ensuring predictable supply terms, the framework has protected the economy during the crisis as the one we have now. Without it, the country's situation, I tell you, would be much worse. And I want you people to talk to oil marketers. They will explain to you the kind of situation that was there in 2022 when we had a crisis like the one we have. Without a guaranteed supply, without the framework we have built, there would be a major crisis of foreign currency and there would be a major crisis of supply. The G2G arrangement has guaranteed supply even when we have disruptions and has also made it possible for us to pay on terms that does not put pressure on our dollar reserve. Weche mamoko mopogore kod mano en jatend migawo mochung' ne weche mago med Thurka ni Migosi John Mbadi
E telo machielo omedo golo ote ma kidek biro medo kelo kionko ne jo Kenya e wach mar pek mangima ma jopiny kalo gi thuolo masani. Kowuoyo e wach nogo, Mbadi lero ni pek mantiere biro medo dhi nyime kalo kanyo kod nengo mag modhi malo, gima bende kowacho ni okel kod midhiero madhi nyime e chiro mar piny mangima mikawe modhi ma kamago. Jatelo bende nomedo dhi nyime kowacho ni kata mana nok mabende kod neno kata pek mineno gi thurkani ok obiro kwal kuom telo mantie, to mak mana ni kalo kanyo kod chal mar lweny mosebedo kadhi nyime e kind piny mar Amerika kod piny mar Iran kod Israel, mabende kod wacho ni osemiyo bech modhi odhi malo nyaka e chirni mag piny mangima. Mbadi bende wacho ni kata kamano jo Kenya to kik rwak siasa e wachno, kolero ni ok en gima bende koro timore e pacho ka kende, kata kamano kwa gweng' mopogore opogore, to kata kamano pek no nyalo biro medo dhi nyime kuom kinde mabiro. Jatelo no ne wuoyo machal kama. We've called off the strike. We had suspended the strike, but we've called it off. So we will not have strike next week. We are going to work. Thank you. His Excellency the President of the Republic of Kenya. As the transport sector, we are happy with what you've come up with, and we are going to support the government. The government belongs to us. We want to thank the governor of Nairobi, because we know that the county of Nairobi lost a lot of money. And supply has been disrupted. Have to work together. Refineries have been hit by Iran. So we want to thank Hata war ikiisha, we know he has sorted out a lot of 4, 5, 6 months has been for those people to repair their refineries. It's a big problem. We should not laugh about it. It's not something to incite people about. It is like COVID. We need soberness. The biggest challenge we have is the supply. Watu wa jimbo la Pwani tunajua na tunaelewa sana adhabu ya kukosa amani. Ni kweli si kweli? Mwingine anaweza asielewe. Leave alone even the coast. Kukosa amani. The supply of fuel. Fortunately for Kenya, we got into this G2G, where we contracted 3 major oil marketing companies in the world. These 3 have helped us in sourcing for fuel all over the world. So they are not concentrating on the Middle East. That is why we have uninterrupted supply in the country. But it is landing here at a high cost. Weche mamoko bende oganda jokaluo pod meno kwa maandamano miyo chung' motegno koda piny owacho no mantie kaka chiwo kimirogo mag nene dongruok med chwal ne oganda no ero. Kwayo ma kamano ogol kanyo kod jagoro e migawo mochung' weche mag rito maiye Dr. Raymond Omolo, manyiso oganda jokaluo mondo miyo chung' mana motegno koda piny owacho no masani, motelo kanyo koda jatend piny owacho William Ruto kaka chiwo kimirogo mag neno ber ma piny owacho nigodo. Omolo wacho ni ok en gino makare mondo miyo oganda omed pogore to gimed mana wuotho kanyakla achiel, kowacho ni ma e yo kende mabiro konyo neno ni chenro mag dongruoge ma itimo pacho ka obiro dhi nyime e yo makare. Kuyo e wach ma kama odiochieng' manyoro e sub county mano manyando, Dr. Omolo nokawo kono makende malo ni chenro mago mag gedo mag udi manyasani to kod laye mar gach okolo mabende koro ibiro gero kawuok gwenge mag Narok kakalo nyaka kaunti ma Kisumu. Kawacho mimbono mar Kenya gin achiel kuom moko mag dongruoge manenore ne piny owacho oseyie mar chwalo n'oganda e gwenge ma Kaluka, mamiyo koro nokwayo jokaluo mondo miyo omakre kanyakla achiel kendo mi mana sir piny owacho no mantie lwedo gi thuolo masani. Omolo nochiwo otene e yo machal kama. That for the first time we have a president that is looking at this country equally. When you look at the development that is happening in this region, and you can count them, we are talking of projects worth in excess of 220 billion in the counties of Siaya, Kisumu, Homa Bay, and Migori. That for the first time we are seeing that amount of investment. It speaks to the leadership of President Ruto and is very deliberate about it. The roads that were stalled for many years, today we have contractors back on the road. The challenge we've had in education, we have hired 100,000 teachers with another 20,000 teachers to be hired. If we were to do it the way it used to be done in previous administration, it would have taken us more than 20 years to achieve those. But in 3 years, we can be able to bear testament that there is something significant that is happening, not just in this country, but in the rest of the Republic. To bende weche ma pogore kod mano en ni
mbi kaachiel kod nyalo mar jatend duond burano mar Wiper Patriotic Movement Migosi Kalonzo Musyoka iwacho ni medo ting'ore malo kaka achiel kuom jal ma bende biro dhi dwaro komno mar tend piny owacho yiero maduong' mabiro. Mani biro kakoro en ni ler ma kama yangore ni moloto gwenge mag masawa mar Kenya. Mbi mar jatelono mar Wiper medo dhi malo kalo kanyo kod kaka jopiny osebedo ka ng'iyo siasa ma pacho kani. Kalonzo na achiel kuom jotelo ma bende osebedo ka nyiso dwaro margi mondo mi odhi okaw tend piny owacho ma higano manyien yiero maduong' mabiro. Koro nyaka chop sani yangore ni nitie kaka oganda moko e gwenge mag masawa mar Kenya medo miye lwedo e rang'iny mopogore opogore. Kalonzo en achiel kuom joma bende ne nie kwethno mano mar Azimio la Umoja mayande nodwaro tend piny owacho yiero maduong' mokalo kata kamano ne ok giyudo lochno ka notel kanyo kod Migosi Raila Odinga. Kar kamano gi thuolo masani yangore ni jodak e gwenge mag Kiambu County kod gwenge moko mag masawa mar Kenya osenyiso yie mari kod Migosi Kalonzo kaka jal ma bende gineno nyalo biro bedo maber e dhi dwaro kom tend piny owacho yiero no maduong' mabiro. Ma e kaka weche chal kod kanyo kod rang'iny ma bende oganda go oseketo e Kalonzo Musyoka. Requesting more members within the Kiambu County to join Wiper Patriotic Front, since now the Wiper Party is no longer a one-tribe party, it is a national party. So we are humbly requesting all the members of the society within Kiambu County to join Wiper Party Patriotic Front. We continue working together. So we thank God because we are now good to go. And we are hoping all members of Kiambu County will join this party and we continue working together because it's a bigger party where we support His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka for the presidency. Yeah, since now Wiper is not a tribal or community party, our target number for new membership, we are targeting around 500,000 to 600,000 new members, where we have laid down the structures on how we are going to recruit members. We want to kick off campaigns of His Excellency Kalonzo Musyoka. We have organized how we shall go about it to reach everybody in Kiambu County. Our target area is Kiambu. Kalonzo is the second, is the president of this, is the sixth president of this country. Don't wait. And we know, we have seen the last opinion poll showing that he is next to Ruto. But what we know, with the combination of or the alliance of the opposition, definitely we are taking the seat. Let's support him in good time. Kiambu must be counted when we talk about Kenya. And we are going to be everywhere in Kiambu. We don't want to take the whole country to start with. We want to start where we are. Those qualities, even without me extending that he is the most peaceful, or I don't want to look like I am fighting others, but I'm talking about Kalonzo. I'm very careful not to, because as far as we are concerned, we are supporting Kalonzo, who we know he is going to be supported by the opposition leaders. And so I know his track record. I can put it on the table and say that he's a man of the people. Weche mapogore kod mano bende en ni jokanyo duond burano mano ma Jubilee koro ni wuok oko tung'o suo kod jowetegi duond burano mano ma UDA magiwacho ni sebedo ka koro nyisa cha en ten duond burano ma Jubilee moloyo to ne mane jatend piny owacho machon Uhuru Kenyatta. Jotelo ka wuoyo giwacho ni jagoro ma duond bucha sama UDA Migosi Omar Hassan osebedo ka koro kiro weche moko ni kare e wi jatend piny owacho machon kod chayo duond burano ma Jubilee ka giwacho ni ok gibiling kendo ko ne ginyiso jokanyo duond burano ma UDA mondo mi oyie ochomre tir kod siasa mag UDA to giwe donjre kod duond burano mar Jubilee. Oganda gi kaka ne wuoyo owacho ni en gino mok ni kare kendo gidwaro mondo mi luor makende chiw ne Migosi Uhuru Kenyatta ni mare chenro mag duond burano mar Jubilee ok onego donjruok godo ka gisebedo ka gitimo kama giwacho ni nyiso achaya kod dok chien weche mag demokrasia mag siasa. Jokanyo mag Jubilee onogo ne ochiwo ler e yo makama. Siku ya leo tumekusanyika hapa asubuhi hii kwa ajili ya matamshi
ambao yamesemwa yakimlenga party leader wetu Mheshimiwa retired President Uhuru Muigai Kenyatta na kiongozi wa UDA ambaye pia ni mbunge wa Afrika Mashariki Bwana Sarai. Sarai juzi katika afra ambayo rais wa nchi alikuwa alimkajeri rais mstaafu ambaye ndiye party leader wa Jubilee na kuongea maneno machafu ambayo hayamfai kwa heshima yake kama rais mstaafu ambaye alitumikia nchi hii kwa miaka 10 na aka hand over power kwa hiyo chama ambaye yeye ndio Secretary General bila shida yoyote. Kabla matamshi yake ya juzi, huyu bwana Sarai ambaye sisi watu wa Mombasa tunamjua sana, historia yake tunayo sana, tukiyasema mengine ni aibu kuyataja. Aliwahi kuongea wakati wa iftar ambaye Mheshimiwa Matiang'i, presidential candidate wa Jubilee, alihudhuria Kongowea. Akanena maneno ambayo pia yalikuwa ya madharau kwake. Wakati huo tukaona pengine tumpe nafasi ajirekebishe, lakini amerudia tena kwa madharau ya hali ya juu kwa chama cha Jubilee na viongozi wote wa Jubilee. Viongozi wa UDA baada ya kugundua ya kwamba performance yao hairidhishi, hawana chochote cha kujifunia ili wananchi waweze kuwapatia second term. Saa hii wameona the only scapegoat ni kutumia Mheshimiwa retired President Uhuru Kenyatta ili kuendelesha siasa za kuconvince wananchi ya kwamba wao ndio watadeliver. Weche mamoko bende eni oganda e sub county mano mar Rarieda e county ma Siaya ojimo miyo yie wuoth kanyakla achiel kendo gimed miyo sir duond burano mar ODM kod tende mane ni chenro mag dongruok biro chopo e gwenge ma Kaluo. Mani biro kinde mabende ka gitimo twak makende nyasi no mano mar jiwo dongruok mopogore opogore. Jotelo mopogore opogore mag duond burano mar ODM odiochieng' ma kawuono ni nokwayo jodak makono mondo miyo yie ochung' motegno kabende nojiwgi mondo mi giyie gimed ndikore kaka jogo ombulu mar timo ikruok ne yiero maduong' mabiro. Justice Adoyo miyowa ler koa e sub county mar Rarieda. Apisi noero mar jaod bura mar Rarieda migosi Paul Otiende Amollo e tich achiel kod duol noero mochung' ne nono kiewo kod tayo yiero e pacho kaendi IEBC gikone to koro ne oromo kendo go machiemo e okang' noero ma ka chung' od bura noero mar Rarieda osegoyo e ndikruok kaka joling' ombulu e pacho kaendi kendo kawo opande kata ID e gweko makono. Mana kaka leronwa kod jaod bura noero makono migosi Paul Otiende Amollo. Ne waromo mondo wang'i ane ni to voter registration manyocha otimre cha nodhi nade, to ka nitiere ng'ikruok moro noa kanye, to wanyalo timo ang'o mondo jogo go mok nondikre kaka jogo kura mondo ndikre. E Rarieda ok nwadhi maber ahinya. Kuom ji madhi 9,000 gi wiye ma jo IEBC ne dwa ni mondo ondik kaka jogo kura manyien, ne gindiko ji 4,700. Mano matieni karibu nusne. Jaod bura noero pere nodhi nyime kod lero ni nitie dwaro mar jiwo jopiny e gwenge kuma kono ni kik ibed josamuoyo giwuog oko gindikre kaka jolut ombulu kendo gikawo opande. Ne waromo ni mondo wang'i ane e weche mag yudo ID. Mane wan nyaka gi ng'ano no mochung' ne registrar of births and deaths and registrar of persons. Mopimonwa ni gin e higa ma wantiere ni target mane gidwa register ne en ji 3,000 to ne gi register ji mohinga 6,000 matiende ni en over 200%. To kata kamano, kata obed ni nwatimo maber kamano, to pod nitiere jomoko mosechopo higa monego bed ni giyude ID to pok giyudo. Koro ni wawinjre gi chiefs gi assistant chiefs mondo ginon jogo mondo wane ni waterogi magi register.
Ka bende nodhi nyime kod lero ni ne gigo wengegi kendo ng'iyo ni to gwenge mage ma bende koro onge kod teko mar stima ma bende ginyadhi nyime kod sundo mondo mi piny owacho dhi nyime kod chwalo teko mar stima ne jopiny e gwenge eko makono. Ne waromo kendo mondo wang'i ni to e weche mag rwako stima e gwenge osechopo kanye. Last mile. Nitiere kuonde mang'eny mosekete, nitiere kuonde mang'eny moseketo nyinge to pok okete, to nitiere gwenge moko ma pok oket kata e list no. Koro mago bende nwawinjre mondo wati kanyakla kwariwre nyaka gi REREC gi KPLC mondo warwak stima. Ka bende ne olero ni apise oikre mar tiyo kanyakla kod IEBC eno ni gichopo ne jopiny kendo jopiny obedo kod yot e yudo pande kanyakla kod ndikruok kaka jalut ombulu. Wawinjre ni the continuous voter registration to dhi nyime, to seche moko jomoko onge gi means magidhigo e ofis ma Kalandin. Koro wawinjre ni ka chiefs ose identify ji to ging'eny, to koro wan moa facilitate jo IEBC mondo dhi e gwengego mondo register jogo. To mano hie nikech wan gi polling stations manyien 18. To polling station manyien 18 go mondo ng'ato lok kuche kuma nogoye kura kobire manyien ni nyako dhi Kalandin. Koro wawinjre ni ok wanyal tero ji te Kalandin. Kawa chiefs ose identify jok monego bed ni loko, to koro waketo rota to konyo jo IEBC mondo dhi kuonde ma gintiere go. Ka bende Migosi Tina Amollo kono nojiwo jopiny ma bende wuok e sub county Nairobi mar Arieda ni kik gibed jo samuoyo, giwuog oko gindikre kaka joling ombulu kendo ging'ad nyako pande gwenge eko makono. Ni higni mosekadho ne nitiere ng'ikruok mar miyo jogandawa ID. Makata jogo go manonego bed ni yudo ID yudo ka onge thuolo mindiko gigo, to kondik gigo to ka gino dhi Nairobi to budho, to kata kosebudho koduogo to koda jo ofis makoni bende ok nyis kata ji ni giseduogo. Sani waneno ka nitiere pogruok nikech sirikal masani ni oyie konyo ogandawa mondo ng'ata madwaro ID mondo dhi ondikre mondo yud ID. Ne Kala TV kuke sub county Nairobi mar Arieda, Siaya County, and Justus Adoyo. Janana mare weche gi biro ne achiel kachiel kokale Kala TV, bende medo nyisi ni idwa e Facebook page ma en Kala TV Live ka achiel kod X @Kala TV Kenya, bende yudwa YouTube Kala TV Kenya. Wayudo ote kato waduogo gi mamoko bang' thuolo machuok. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Mkewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 0788007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria Tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich, saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo.
Kachieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo janeno mara ka odhi nyime kod weche manyien en ni jar bura mar Malego Usonga Migosi Samuel Atandi ojiwo rawere gwenge mago makaluka ni mondo mi oyie oneno medo keto sinani mar weche mago mag somo gi mapile ka pile moloto mag timo kuonde tiegruoge mopogore opogore mong'ere kaka TVET kaachiel kuom yore ma biro loko ngimagi e kinde mabiro. Atandi ka kanyo kod rawere odiochieng' mokoro ni boma ni ma Kisumu ne okawo okang' maken malero ni migawo mar weche mag somo ibiro medo pok. Ok anyal bedo jakom mar budget to lweto ok chop Kisumo kae kuom Kijande ma Kisumo. Omiyo nawacho ni ka bura ma Kijande iloso Kisumo ka to an achiel kuom wajumbe ma Kijande ma luwo Nyanza kae nyaka bi mondo amosra kodu achiel kachiel. Ere jomoro wako mano. Ang'eyo ni uwuok i constituencies mopogore opogore ma Kisumu County te kendo ne waluongo ni mondo wapim kodu wach. Kendo na biro ka chon ba bet piny awinjo kaka uloso. Ures weche mang'eny, weche mabeyo ma asekawo note, moko adhi tero ni President William Ruto, moko adhi tero ni Dr. Oburu Oginga, moko adhi wacho ni jakoma mar party Gladys Nyawang'aya. To nitie moko madwani mondo aduok. Achiel kuom Kijande moloso kae okwaya about pesa mar scholarships mitero ni TVET institutions. Technical training institutes. Nitie pesa miluongo ni scholarship mwatero is TVET gite mondo kidhi somo TVET to nitie pesa ma sirikal chulo kanyo. E last budget pesa no ne okuche mane ni ochung' ni budget noduoko piny nikech ne gifwenyo ni pesa no dhi konyo mana joka Nyanam. Budget maloso sani agolo pesa no e bilion 5 atere bilion 10. Koro kini TVET institution, you should know that your scholarship is guaranteed because you have already put the money in the budget. Wach moro mar ariyo en wach mochungi weche mag HELB, Higher Education Loans Board, nikech comrades ni kae, donge kamano. Comrade power.
In the last budget, our help allocation was only 40 billion. In this budget, we have raised it by 15 billion to 56 billion. Mano budget mwadi kalo sa, nimi loso giwot nyangia. To nitie weche mang'eny mwacho weche mag tich. Adwan mondo ang'is jo Kisumo. Ni gimomiyo kambe pod ok obiro thurwa kae mang'eny manyalo ndiko kijandewa. En nikech waonge gi transport system ma ka kambi oloso products kae to kaka kowe oko onge. Omiyo waduoko erokamano ni William Ruto nikech nyocha okelo wach mar SGR ka. SGR ma nyocha okel kae ni kotieke to kambe mang'eny biro biro Kisumo kae nikech gibiro bedo assured ni ka giloso kambi ma giloso products gi to SGR tero products go nyaka loka. Omiyo adwaro ni mondo ung'e ni sirikal mar broad-based government ni nigi plande mabeyo. To wach mogik en ni sirikandni ok nwa go ombulu. Kose ere ng'ama nogo ni Ruto ombulu ka higa mokalo. Ok nwa go ni ombulu orwako e sirikande mok ni wayiere. Momiyo wana nafas mar pango sirikal. To wadwaro ni yiero mabiro koro ok luongwa luongi sirikal gi ganda mbewa. Wadwaro ni mondo wapangre maber kaka jokanyanam. Ma yiero mwadhiye ni wan be wadhi yiero president marwa mwago ombulu mwangiso ni wayieri ni wamatima. Janeno mara watimo skungi kumbiro chien kanyo kata kamano wacho nogo ma jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi tieko no weche manyien saa 1 mar odhiambo kata kamano weche gi mamoko dhi medo bino koromo saa 3 mar otieno yono mar adimba kabere medo nyisi ni yudwa e Color TV live Facebook page XN @ColorTV Kenya YouTube Color TV Kenya ka jal mane kelno weche manyien ne Enan Rogers odhiambo. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa.